Report machalo koda mano ka bende pod wantiere weche mag apeyni en ni nok mar omenda othiro gedo mar ndara matudo boma ma Kisumu kod Chemelil nyaka Muhoroni. Jodak ywak ni digni mar gedo mar ndara no bende duoko chien chenro mag dongruok. Edwin Okoth nigi lipodno. Ndara mar Kisumu-Muhoroni Chemelil nyaka junction ma Muhoroni kod Kipsitet otudo counties adek ma Kisumu, Nandi kod Kericho. Bang' thuolo malach ma osebed ka ilose, ne okethore mathoth weg nyamburko ne otiyo kode. En barabara ma potholes. Customer ko atingo to ywago buru, koro mono kata yudo tich, lakini wan gi geno ni kolose maber wabwo yudo tich. Ukiendesha gari haufurahi kuendesha gari kwa sababu ya ile potholes, gari kuharibika, maintenance inakuwa juu na vile spare parts ziko juu. Kwa hivyo mimi venye naona barabara ikiendelea kutengenezwa, nashukuru Mungu kwa sababu itakuwa kazi rahisi kwetu sisi kama madereva. Pia itapunguza ajali kwa sababu tunapoendesha katika barabara hii tunapata kwamba unapoepa pothole unapatana na mwingine anakuja head on, mnagongana head on kwa sababu ya kuepa potholes. Chendo mar lose ne oduoko geno ne jodak. To kata kamano, wach mane ogol kod jatend migawo mar ndara Kipchumba Murkomen ne piny owacho ni kod rem mar siling bilion 900 itieko gedo mar nderni mane osechakore kod kind kaka gedo mar ndara no osebed ka dhi nyime aje chuny jodak. Talo ne constructors to gitiyo to giwuok ne gitiyo gi ne kia gidhi Eldoret. Koro sando giduoko gigi ka koro wakia kata gidhi lose te kata gilose nus. Wasewinjo rumors mang'eny ni ndara ni oduok to 5 kilometers, ndara mono nego los 28 kilometers. Wadwa ni contractor onyiswa dier ne chwado 28 koso chwado 5. To mar ariyo kata ka dipo ni giloso 25, 28 or 5 kilometers to gikaw gi consider what CSR mondo wakete public participation mar mamboleo chiro mondo luor gi lam maket techni mar liel kanyo gotieno case insecurity. Kod mar ariyo nwawinjore ni nitie ndara mawuok Obuolo junction nyaka got Nyabondo ni chwado lam nyaka malo gi consider nderni go. Wakwayo ni mondo sirikal wane yie mondo ndachwane odhi kaka nosepange kilomita 28 mondo yawnwa area ni kuwuok ka nyaka Nandi nyaka pato Western. Malingling mar Ramogi TV oseyudo yango ni ndara no en achiel kuom mago ma omenda manoket ne nyalo ng'adi. Kamano en okang' manyalo rocho chenro mar gere. Bad migawo mar gero nderni madongo Kena ne omiyo kembe adek tich mar gero ndara no, ma bende otudo kembe adek mag rego niang', Kibos, Chemelil kod Muhoroni. Ne jodak, rach mar ndara no kuom thuolo ma ok tin ne higni 25 mosekalo osethiro dongruok, kendo koro geno margi en ni gedo mare biro chiero dongruok mag gwengego. Kendo gimwang'eyo nitiere dhowa man gi slaughter ka international slaughterhouse monego bed ni export ringo madhi oko kadhi international airport. Mar ariyo wan gi otende mantiere kae, kaka kae wan gotel miluongo ni Everest, otende ni osekoso customer nikech ndara rach. Wan gi Chinatown within Mamboleo kae, Chinatown oselose customers nikech barabara rach. Wan gi Mountain View hotel oselose gik moko nikech barabara rach. Wan gi Wigot Gardens oselose gi jowa matindo matimo wala matindo mondo chiemo bi kae ok bi, nyaka jowa man gi ute onge tenants mabiro dak koni nikech ndara rach kana to dhi town. Ili sisi kama madriver hata tutakuwa tuna connect from here to Chemelil to Muhoroni kuliko kuzunguka ile njia ya Kericho. Kwa hivyo hii barabara ikiisha, I think Mamboleo pia itagrow kama as a business center. Gedo dhi nyime sani kata ka odhi mos. Geno maduong' ni biro tiek ndara no kaachiel kod dongruoge mamoko ma otud kode mana kaka ne ochan. Edwin Okoth, Ramogi TV. Lipodno